Wadhi nyime kod mago motenore gi weche mag bura. Riwruok mar okinde e pacho ka LSK koro osechwalo kwayo margi mondo onywandgi e bura makwedo duoko mar yiero ma IEBC ne ogolo chieng' tarik 15 mar dweni. Mana kaka Edwin Okoth lero, LSK osebedo ka chwalo kwayo maket kod mano chakre higa 2013 mane bura mokwongo makwedo yiero mar jatend piny Kenya nochwal e nyim doho mamalo mogik ma thurka. Kokalo kuom kambi mar okil Kililo and Kililo Advocates, LSK dwaro ni mondo doho mamalo mogik oriw pachgi ewi weche adek. Okinde mag LSK wacho ni mondo bura makwedo yiero kaka mane nyim doho sani owinji, nyaka gol ranyisi moromo mondo duol matayo yiero IEBC bed gi gima dhi chunogi ni gichiwe dwoko ewi kaka yiero ne otim. Dwaro ranyisi ma oromo emomiyo bura machalo kod ma idendo gi dho chike ni sui generis. Wach mar gima omiyo ombulu inyalo yangi kaka ma ogo oduogo e nyim doho kendo, kama kwan Chebukati e yango jaloch biro bedo kare kata ooyo ka oriw kwan mag ombulu mane ogo to okethore kata ka oti mana gi mane ogo maber kende. Ka bende penjo maduong' en ni ombulu ma ok okwan nikech okethore, kata bed ni ogogi, bende inyalo tigo e goyo kwan mar yango jayombo. E yiero ma nyaka jaloch yud atamalo 50 to kod ombulu achiel kuom ombulu duto ma ogo. LSK dwa konyo doho yango tie ombulu, ombulu ma ogo kod ombulu ma ikwano e yiero. LSK wacho ni gi pachgi, IEBC ma onego non duoko kapok olando, tiende ni commissioners mag IEBC duto nyaka riw pachgi eka jakom mar IEBC land duokogo. LSK ne ochwalo kwayo mar riwogi e bura mane Raila Odinga ochwalo e nyim doho higa mar 2013, kama ogai mar doho mamalo mogik e kindeno Willy Mutunga ne owito kwayo margi oko. E higa mar 2017, LSK ne ochwalo kwayo mar mondo oriwgi kendo e bura mane kwedo lendo mar Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto kaka joloch e yiero ma higano. David Maraga mane en ogai mar doho e kindeno ne oyie kod kwayo margi, kama doho ne ong'ado ni yiero ne ok otim e yo maber kendo Kenya ne odok e yiero kaluwore kod pend chike ma thurka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.